mar maendeleo ya wanawake pachoka Rahab Mwikali ogolo kwayo ne jopiny mondo med pidho yien kaka yo mar gayo oro. Mwikali ogolo kwayo no e kinde ik mar jakom riwruok mar mine bare ma Turkana Jennifer Tioko. Bende omedo ni ber ka ji pidho yien ma oro ok nyal hingo kaka yorno mar bero alwora. Mwikali omedo ni riwruok mar mine maendeleo ya wanawake biro tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e weche mag dongruok. Kata obedo ni ne gipogore kode paro e kinde mag campaign motelo ne yiero mokalo. Nataka tupange miti. Nilikuwa Mashujaa, kabla sijaondoka nilitoka Mashujaa. Na Excellency Dr. William Ruto akasema kila mtu atapanda miti 300. Sasa tunangoja Your Excellency serikali ikae chini, ministers wakae chini, msichana wa environment rafiki yetu tuanze kupanda miti. Kwa hivyo wale tulikuwa upande ile kimaendeleo sisi tumehama. Ama namna gani? Tumehama. Maendeleo tumehama.